Riwruok maok mar piny owacho mano mar Practical Action ka otenore kod Victoria Ecofarm kod 10 County ma Migori dhi nyime kod puonjo rowere yore makare mag puro kothe mopogore opogore kaachiel kod pith mar gwen. Riwruogego bende konyo jopur yudo chiro mar gwen kod kothe mamoko ma oting'o soya. Kwan rawere madonjo e pur kaachiel kod pith medre e kaunti ma Migori kaluwore kod lipot ma ochiw kod 10 County ma Migori e migawono mar pur. Rawere mathoth sani pidho kothe mopogore opogore kaachiel kod timo pith mar gwen kod kothe mamoko. E pur mag alot. E pur mar alot kae wawinje maber. Wapuonjore mang'eny kaka wanyalo loso mbolea mar nyadalani mondo mi wakete puodho mondo mi yuto marwa obed makare. Youth wengi walikuwa wamekaa wakingojea ajira, lakini ajira imekuzunguka wewe kama youth unaweza angalia. Kuku ni pesa, ni mnyama mdogo lakini ni pesa. Gweno asepidho kuom higni madhi abiriyo. Gweno ber, en gima tije yot, en gima ok dwar lowo maduong' kendo en gima rito bende yot. Kata kamano raweregi osebedo ka kale midhieche mathoth ma oting'o onge mar chiro mar gwen ma gipidho kaachiel kod kothe moko kaka mano mar soya. Kinde mapidho gwenegi eki chandore ahinya ne yo mar kama gidhi use gwenegi, nikech jok mabiro ma jochombo gibiro to gimiyi pesa matin to gikawo gwendi misethagori godo. Koro emomiyo ne wamanyo market actors, jok manyalo konyowa mondo omiwa chirni e yo mayot. Sasa ma gwen osebedo ni giseromo kama inyalo chamgie to yudo ka chiro bende obedo abeda rito. Problems wan go ne nengo gi kuma wanyalo use. Gisani Practical Action nokelo jomilongo ne Victoria Farm. Victoria Farm obiro gi chiro. E okang' mar res rawere madonjo e pur, riwruokno mar Victoria Ecofarm ka otenore kod Practical Action kaachiel kod 10 County ma Migori dhi nyime kod jiwo rawere e yore mopogore opogore ma oting'o miyogi tiegruok. Ji watimo gimiluongo ni business planning. Ipuonji kaka inyalo timo purni e yo manyalo keloni yuto mondo ngimani olokre. Kik ine mana pur kaka gima nowene joma nokodhi sikul. Director mar Victoria Ecofarm Nico Mondi wacho ni gikonyo jopur kaachiel kod jopith e yudo chiro mar gwen ma gipidho kod kony mamoko. Ne tudruok kod Practical Action mar neno kaka wanyalo siro wechego mag pith mag gwen ahinya ne rowerego eko ma bende tiyo e bwo chenro endo mar iluongo ni REI mantie e Practical Action. Ka bende temo jiwgi kanyo endo ne achiel kuom yorego eko ma bende nyalo miyo ng'ato bed kod pesa ne en owuon, ok en mana manyo tich ma indiko ji. Omonwa ni kaka pith mar gwen tieko chiro maber. Kata kamano, kaunti ma Migori koro pod pidho gwen kod pod tin mokalo. Eko mag gwen bende wabiro mondo wamigi yot e yorego eko mag yudo chiro mondo koro giwere kod johand chumo bende osebedo ka samoro miyogi beigo eko kata nengogo eko ma ok owinjore. Jopur matindo gidwaro be mondo koro 10 County ma Migori koro jolgi e yorego mag miyogi hola ma ginyalo tiyo godo e medo pur. Pot wanyalo dwaro kaka wan jopur mar alot, seche moko inyalo yudo ni chieng' owuok mang'eny to nitiere pesa moro ma sirikal miyoga youth. Seche mineno ka chieng' obet mang'eny no, pesa no ka wayudo nyalo konyowa kata ng'iewo pumps. Sani wang'eni mondo itim gweno okang' no endo ma bende dhi keloni nweng'o kata commercial level, anyiso ni en gino bende dwaro capital malong'o chuth. Pesa nitiere ma wachiwo, nitie project miluongo ni NAV CDP, gi promote value chains abich at the grassroots level. Koro through NAV CDP nitie SACCOs manobedo formed ma wamiyo pesa ne jopur mondo gichak go ohala. George Juma, Ramogi TV, Migori.